Samoro ma intie jarama Lolwe TV en kinde makare ma indien chenro mar kuku mar wach mikelo ni kodan Jeff Lumbaka. Kawuok e Lolwe TV odiochieng' ma kawuono wantiere kod jagoro mar Kupete bade ma Kisumu, ma bende wabiro rango godo weche mag arita kwe mag jopuonjre moloyo mago eko mantiere skunde mag dak kata boarding schools kwaketo kod dho wagunda. Arwaki e studio. Moso gando manen Lolwe TV. Amoso uduto. Nyalo wacho negi nyingi. Awacho na wange, Zabulon Oliecha wange en jagoro maduong' mar Kupet Kisumu County. Antelo ni jopuonje duto manie secondary schools, gi polytechnic, gi teachers training colleges. Erokamano. Warwaki achiel kachiel jatelo kendo wadwa ni mondo warangi e yo matuta ahinya weche mag arita kwe mag jopuonjre sikunde moloyo sikunde ma nyithindwa dakie kata boarding schools. Inyalo wacho ni position mar arita kwe mag nyithindo kata kwa keto mane county ma Kisumu ka indi nyalo wacho ni nitiere kama chalo na sikunde midakie. Mano luongo ni security. Security ok ber ahinya nikech nitiega cases moko mag kuo. To sani be wasewinjo e piny mangima ka cases mek nyithindo ma nyiri ka itimo negi maundu. To wasebet kwa wuoyo gi jotelo skunde gi mondo gi ensure ni security gikawo security firms ema oriti nigi skunde go, nikech ka wang'ato ni ondik school watchman ok nyal rito school maber and seche moko be pesa mimiye be thin lakini sani kawo tender buketo security firm ema koro rito school koro uchulo the security firm to security firm no en kaka ging'iyo kaka gichulo jotichgi koro gikawo responsibilities to mano be pod ok rom. Wan kaka union wasebet kwa wacho ni sirikal onego ng'i kaka skunde manyiri mantie boardings gi kata kochopo gotieno to ginyalo ga ng'iyo kaka inyalo orga kata police achiel mondo orit kanyo. Mano be ok tich matek ahinya. Sirikal nyalo golo muom matin to ing'iyo ni skunde mage ma high risk nikech school ka nigi population ma nyithindo over 1000 mano school ma is a very high risk gimoro amora nyalo timre to skunde go nitie ka Kisumu County. Koro security ok nyalo bedo ni jopuonj kende manyalo ng'iyo security kata gi security firms. Sirikal koro nyaka donjie mana kaka gidonje thieth mar nyithi school. Sani nyama winjo ni gidwaro keto NHIF ma nyithi school. To NHIF no kata seche ma gidonje NHIF ma school kata wach security be onego gidonje. Girit seche ma masiro setimre. Kaka nyawa neno Moi Nairobi Girls kore ka giringo ni koro gi post police kanyo. Tiparo nade Zabulon ka wanyalo penji skul maduong' machalo kaka Moi, ng'iyo ni ma Indian skul maduong' ahinya mane gi jopuonje mathoth omenda bende apane imiyogi maber ok ni imiyogi omenda matin. Onego be ni giketo kare weche mag security gi kimagi neni macha skul moko nyatere nyathi ka itu in ka janyuol tinyalo goni simu ni jomoko omonjo kata odonje skul nikech ibro penjo ni to gidonjo nade. Iparo ni ka skul machalo Moi nyalo bedo kod loophole machalo kamano ma indi nyiso nang'o ni skunde mamoko modong' matindo tindo kata mantiere kor gwenge. Kisungu waluonge ni laxity. Sirikal ok en serious. Wan jo Kenya wabedo ga gimo bilo ni task force kama siro setimre. To task force no biro gi report. Ka report oseukel to report no be ok bedo worked on. Nyeche waneno ni higa mokalo cha ema Moi Nairobi Girls nyithinda par notho ka mach no wuok e skundi no kama gininde miluongo ni dormitories. Skunde duto mane mach nitie kata Kisumu kae kata Nyanza kae kaka Iterio no waneno ka jotend skunde go no riemb Matiangi ne wuotho ka jatend mibaga miluongo Matiangi ne wuotho koni gi koni manyo kama skunde mach nitie tiriembo jotelo to koyud ni jatelo no eman gi makosa kata obedo okokawo kinines ahinya. To mar Moi Nairobi Girls ka nyithinda par nyalo tho to nyaka kawuono pok nonyiswa ga ni report no wacho nang'o. Makosa ne en kanye. Ne nitie makosa kata jatelo no ne nigi makosa moro. To mar ariyo ng'ano manomoko majno kose ne electric fault. Wawinjo mana rumors ni nok en electric fault. Kanyo ema nonego bedi ni chako. To Kenya kae wang'iyo ga ni ka ng'ato kata janyuol ne ng'at moro maduong' tiyudo ka nitie ka gik miumo. Moi Nairobi Girls yudo ka ng'eny jonyuol kanyo gin jok man gi nyalo. Koro emineno kata nyathi otimo gima mahundu to ipugo uma.
onge equality. Kade obed ni skul moro ma e gweng tinyalo siem ni nyathi ng'ane chande motimo kamae. Yeah, to macha nikech koro nyithindo ka gin nyithi jok mong'eyo, nyithi jok modhier kacha tin kabisa. Aparo ne gitemo umo gino. To koro kane gitemo umo to ema kendo moro ne otimre. To kata kane mano mar macha osetimre, nonego bed ni gikawo action magiketo ni gi ensure ni koro the security mach ok nyal timre kanyo, kuo ok nyal timre, ng'ato ok nyal wuok oko badonje dormitory. Warito investigations matimre sani mondo nyiswa ni ng'ato nodonjo nade e dormitory saa 8 gotieno. To ka ne nitie security firm kaka wadwa wacho no security firm ne gi allow nade ng'atno bodonjo nyaka e dormitory kata e choche mek nyiri kama notimie mahundu no. Koro nitie gima wasungu wacho ni loose ends moko bedo tied. Nitie questions. Koro kwaneno ka giringo gikawo jopuonj ni koro emikawo DNA test. Jopuonj ng'eny gibedo koda ke skul kanyo. Koro wadwaro no miwa adiera ni ang'o manotimre Moi Nairobi Girls. As a union ok wabibet piny kwarito ni koro ka gimoro osetimre tikika mako jopuonj. To investigations be ka itimo maber we realize ni ng'eny jok mobedo suspected go gin jok gin jopuonj. Ne gin jok moko makoch mana drama moluong koa oko. Koro seche mwatimo investigation mar Moi Nairobi Girls no to be wang'i wabende Luo Nyanza kai kata e Nyanza moting'o nyaka Lake Region. Skunde wagi gin gi potential ma gimoro nyalo timre kamano. Kose warito ka gimoro osetimre kamano to koro eka koro wabro manyo report midwandiki. Onego wang'i a situation moro mwanyalo solve issues madil gi mach maliel e skunde gi. Onego wang'i issues madil gi rape cases. To ere gimomiyo ka gimoro osewuok ka Moi Nairobi Girls cha nyosi wuok wach rape. Koro iwinjo ni mara ni rape moro nyen kitui. Wiringo Bungoma kucha ni nye rape moro. Ndalo mane jo Nairobi Girls poko bedo rape ne rape onge ga. To koro daziti mi ni kata Nyanza ka nyalo bet maonge. Emomiyo wawacho ni wadwaro adiera. Seche ma wuoyo ni mach kendo osechakre gwenge moko Nyanza kae. Area manyakach nitie skunde 3-4 moko ma wachore ni mach nitie. Mago ema wadwaro ni security system ma Kisumu kik ninde tich. Quality assurance ma Minister of Education kik ninde tich. Gidhi gi ng'i ni ang'o matimre kanyo. Could it be sabotage? Koro ok wanyal rule out sabotage nikech sani yudo ka telo CBA ni omiyo jotend skunde nigi msara maduong'. Miluongo ni principal tiluongo ni deputy principal. Sasa koro bedo principal. Msachi dhi malo ka msachi osedhi malo to kendo idhi ninde omwom. Ine makoro iluongo ni AIE holder. To ng'ato ka ng'ato dwaro bedo gi authority mar inka expenditure. Koro ka ng'ato dwaro skundino to onyalo timo sabotage mondo mi odonji mondo goli kanyo mondo wach ni ng'ane chande. Ng'ane chande ok tim maber ne kaka mach timre e skunde chande. Manyiso ni sabotage kire kind jopuonje unwegi. Jopuonje wan wawegi. Kang'ato neno ka osara mar principal ni malo to odwani mondo mi ong'ik sikunde no rogi weche mag masira. Kata ka skundno beber. Skundno ber ni omwom. Tani skul moro mathin. Kata skundno ni e gwengwa. Aneno ni ng'ane chande te jaoko ok nyal tiyo kanyo. Iyudo ka ginene. Kanyo emomiyo seche moko kata kwa winjire gi TSC over issues kaka policies make delocalization. To korka delocalization to kanyo to konyo. Ma sani oketi ni kinja gweng kai to kinyal tiyo kai witi mana Turkana. Nikech jogwenge mane kelo ga shida. Iyudo ni ng'ato biro ni koro macha skul igero kisegero skul to ng'ato wuok oko to biro bedo principal. To mondo bedo principal en mana timo sabotage. Okawachi ni Moi Nairobi Girls be inio. Moi Nairobi Girls in school maduong'. To okawachi ni principal cha be is also what? Innocent. But chances are ni kata ng'at moro be nyalo bet ni sabotage. Nyose dhi early what? Retirement. Odonge higa achiel. Koro mano luongo nafas oseneno. Seche ma nafas oneno no, koro ka ji dwaro gore. The way the kwayo mondo gibed gore ka TSC kacha ka wacho ni miya Moi Nairobi Girls no, miya Moi Nairobi Girls. Omi Uganda thuolo mar yiero kuma dhi tiye. Then nitie jok manigi iluongo ni tall relatives. Ing'eyo ng'ane, ing'eyo kata minister cha. Koro idhi miya ipoka minister wacho ni ng'ane ni ne makoro ng'ane maketo kamano. Nikech wasega neno ni ka ng'ato gol ng'ato weyo ga gap. Mayot kane ogolo tula kae donge nokel ng'ata kapok aginene. To kwa wach ni ng'at manokel
kama seno ka timo tich marach otimo tich maber but waneno kaka ji laroga telo ilaro magi weche mag sabotage bende nyalo bedo weche mag sabotage nyalo bedo kineno ka gine ne timre kama kata rape cases gi emomi awacho ni wanoni awinjo ni Kitui kocha ni jatelo awinjo ni osetimore jatelo o rape nyathi school offense sani ngoni awacho ni jopuonj ni utang' ahinya nikech sani nyalo bedo ni isekwero nyathi gimoro to ketre ni dwaro rape waduogo e thuolo mar ariyo jatelo waduogo mondo warangi yo matut ni to weche gi kinyalo tiek gi nade ma indi en chenro mar kuku mar wach Mantie jara malulu tiwa chako duoge thuolo mar ariyo wantiere kod Zablon Awange maendi jagoro maduong' kata jagoro mongirore mar Kupete kaunti ma Kisumu. Waloso kendo warango weche go kupogore mag sikunde to moloyo arita kwe mag jopuonjre. Chakre waki studio. Wadhi nyime kendo wadhi mana nyime kod weche gi mag wacho ne samoro weche mag sabotage bende bedo kaindi ni ji dwaro lemo to un kaka jopuonje un joka are professionals I believe un jok mosetiegi mopuonj mong'eyo ni adieri katiyo kaka japuonj kaka headmaster kata principal mai gi mayo nega tim ang'o miyo weche gi mag sabotage nyalo chako bedo en gombo mane koso osara mar jopuonje thin ahinya moingo mar lemo mag principals osara ma jopuonj tin mano remo mi wan kaka union wasebet kwa gore no adwaro no medwa msara to watiyo to wan jok mosomo wan e profession mosomo malich to msara mi matin nyalo compare wa gi police moyudo D- to bonde iye gi dongo koseteri endara wan msara chwatin then wan gi culture e Kenya kae mar mibabi koro iyudo ka jotend skunde miluongo ni principal moko igolo ga nikech nango gitimo mibabi ok ni giduto gibeyo ga nitie moko mek mibabi nitie tenders skul kaduong kaka Moi Nairobi Girls iyudo ka tenders nitie inyalo ga chiwo tenders then kar mibabi kanyo so ni weche mibabi be donjo e skul ka donje mibabi be donjo ni kalcha imiyo skunde madongo ge mang'eny ma samoro ko weche mag mibabi donje weche mag tender ka idi mage manye jok ma bende bedo jorito e gate mar tender mar Moi Nairobi Girls opogore gi tender mar Aora Chuodho secondary ang'o minyalo supply Aora Chuodho secondary Moi Nairobi Girls to donge iyudo ka nitie oduma oganda security kata mtokni tenders requirements meke ng'eny compared to skunde mathindo koro imiyo ka seche ma ng'ato dowuok e skul mathindo dhi e skul maduong' to culture mar bribery wa in grey ne into the system wan jo Kenya okobirumo kata nyoro winjo japuonj moro be mar referee mar FIFA be nyose keti ni nyochamo mibabi prauchiel kende cost more than 2.5 million man of the year a World Cup to benda winjo ko ywagre ni nyobedo sabotage nyobedo center nyo chike gi gine ne gimo losne to ma emomiyo wawacho ni kikiterwa kar tem wakwayo Nyasaye ni kikiterwa kar tem nikech iboga teri kar tem gi pesa mathindo kaka kore 10,000 to en culture mar Kenya nikech ka ji nyalo kwalo pesa madongo NYS kae gi oduma to ni jok manyo maki otere koti do ni nyithindo matindo gin jok mane tije gi tindo jok madongo pod ni malo pod kodhi kamoro koro nyaka wagol culture mar bribery no Kenyan society. To sani osechaked kod weche mag mibadhi kod ker. Un kaka riwruok mag jopuonje kata jotelo mag jopuonje. Uneno nade? Ker sani koro ochiwo teko mondo mi oked kod mibadhi ni rikoso en weche. Mago weche. Mibadhi ok birumo kamoro amora. Senyiso kaka mibadhi nyaka e skul. Okwar yambi kata e skunde gi nitie bribery mibadhi. To ker wang'eyo. To onge okang' mosekawo. Wasetemo to wabedo frustrated nikech it's a culture koro kiyudo ka ker wacho ni odhi fight corruption to iyudo jok manyoma kata NYS kata gi weche oduma ka gin jok mathindo wadwaro real action iyudo ka minister jatend migawo kaka Sicily Kariuki ogol nyako moro matiyo gi nying jaluo cha iluongo nang'ano Omolo ogole Kenyatta kacha otere committee to ok ni en Kenyatta siji VIP wing ni otuo inyalo thiedhe committee kata jo Kodiaga ka neno ka kikelo ga hospital mana ko district ka ito dok mana Kodiaga otemo ndio lakini ng'eny gin public relations culture mar bribery nok nyal rumo wase exporte mawang jok manyalo yombo wa e Kenya e piny mangima ka en mana jo Nigeria pende wa compete godo favorably to mibabi no ema kelo shida mwan godo e skunde wagi
nikech yudo telo seche moko bende nitie mibabi. Kiseyudo telo, retaining telo en mibabi. Mondo goli kanyo seche moko en sabotage. To sama yudo telo ni rija tenlo mag sikunde, dong' aparo ni tiere procedures kata criteria mketo ne ka ng'ato dwa bedo jatelo kama indi to magi manyaka tim. Ang'o momiyo mibadhi chak donje? Procedures uonge gi guidelines manyiso procedure nitie. Lakini nitie jok madongo asewacho nitie jok madongo ma kisedhi ng'at maduong' to koro ibedo posted direct kaka minister. Yes, but sanita TSC nosegolo procedure maber ma koluwe to nyalo konyowa. Waseneno ka gitemo luwe to podo nitie kaka inyalo lose bobed maber kabisa. To kata posting mag jopuonje ka indi ka ikaw gitawinjo ka weche betie ni nitiere weche iyudo ni ng'ato notieko samoro chon ahinya en pok ondike, jomoko manotieko chien toke ondike mbele ne. Ma indi be timore. Mago be timre. And yudo kata seche moko nafas momiwa Kisumu kae yudo ka tin. Nafas mek secondary ki compare kata gi nafas mimiyo jo central ng'eny. But asega wacho ni jopuonjwa gi jotend skundewa ni une mumiyo nafas matin. Nikech ku register school no ni en two stream to nyithindo gin 1,000. Ikaw students nyithindo ipong' e school to pok i register officially. Miyo ni jopuonje miwa matin. Mane kaka nas penjo to nowach na gi jo TSC ni jotelo go emok register school maber. Yeah. Gibeda gi nyithindo mang'eny to registration officially pod en two stream. To mano kende nitie kaka koro chuno wani wan joluo Nyanza kae ok wanyal bedo gi jopuonj moromo. Yes, nikech nafas mimiyo watin. Koro wadwaro ni omedwa nafas mipuonjo. Yes, mano en complaint mwasendiko officially ni jinene. To promotion be seche moko kwadwaro yudo ka nafas quota mimiyo wabetin. Yes, kwadwaro promotion. Wasegoyo koko gik moko kae kata mar house allowance. Iyudo ka house allowance mimiyo jo Kisumu opogre. Iyudo ka ja area kidhi penjo jopuonj area iyudo ka gin gi yudo less house allowance than MMSHA. Tipenjri ganyo wasebedo TSC ni awa ere gimomiyo ja MMSHA imiyo house allowance ma higher than area onge city. Kibiro town kae Kisumu Boys Girls, Kisumu Poly Day imiyo house allowance mopogre gi Lions kata Xaverian. Yes, same gi Kisumu West kocha. Skunde moko yudo city house allowance moko ok yudi. Koro ipenjri ere gimomiyo school moro ma Kisumu West kako bede nyalo yudo city house allowance to Xaverian ok yudi. Koro wan wasekedo ni kik TSC miwa discrimination. Giketwa what? Giketwa harmonized house allowance. Onge gimomiyo jopuonj man Kisumu City moro yudo house allowance mopogre gi nyawo. Koro emiyo doko mane magimiyo ka upenjo. Giwacho ni registration. Skunde go nobedo registered marach. Yeah, everything in registration. Koro gin gilinga mai higa mar 3 mwasegoyo lweny no. Mapoko lose. Yes, koro yudo ka japuonj dwaro wuok kanye. Japuonj dwaro wuok e skul moro ma en ochamo house allowance 1,000 to nyawadgi chamo 1,020. Yes, koro angi puonje skul ma chamo 1,000 to nyawadu chamo do wido ni wuok idhi koni. Yes. Then nyocha last week atimo assessment gi County Education Board. Wawuothe skunde mag Nyanza mag Kisumu ma has been affected gi flooding. Ngoni koth osebet ka chwe ahinya. To nwayudo ka skunde moko buildings collapse, moko choche collapse, ma is going to cause security lapse in the students. To yudo ka seche kuonde go because ng'at motho onge. Red Cross poko ringe. Red Cross dwaro ni tho kaka jo Solai nyotho ka. Koro ka ringo kuro. Koro mago issues of security. Nwadhi kaka Hero Girls, St. Anne's Primary, Kore, Nyang'oma, Nyando, Muhoroni, wadok ringo yo Nyakach kai. Nyakach, Nyando gi Muhoroni was heavily affected by flooding. Koth manochwe ba umuko kata choche moko muko classes. So far poko miwa gi pesa moro. To king'iyo maber, iyudo ni jopuonj mapuonjo Nyakach. Gi jopuonj mapuonjo Muhoroni sub counties imiyo gimoro miluongo ni hardship allowance. Hardship allowance en 35% mar basic. To iyudo ni Nyando kamotimo gini ne chande kama kata sirikal saidia ne ntie jopuonj ma Nyando go ok yud hardship allowance. Wasegoyo koko to wapenjo ni yawa Nyando ka onge hardship. To king'iyo maber flooding mokwongo affect ga Nyando kata kisari kikadha Ahero kanyo to yudo ka Nyando muomo opong'o nyaka daraja no. Opong'o nyaka daraja no. Koro magi lweny mwasebet kwa kedogo. Wadwaro ni sirikal oweyo ang'o discrimination. Discrimination ok cause security lapses also. Nikech japuonj tiyo koko dwa ka onge gimiluongo ni moral. In Nyando kae to kiyud gimiluongo ni
hardship allowance. Ng'at moro ni Muhoroni to yudo. Ng'at moro ni Nyakach yudo. Then kinde city town kae to ng'at moro yudo enhanced house allowance moro ok yudi. Mano nyiso kaka sirikal tiyo e Luo Nyanza kae. Jatelo, wachni mogik, geno ne jonyuol moloyo jonyuol kaachiel kod jopuonjre ni weche mag arita kwe ber ki gibed kod buok moro amora. Dakika achiel. Jonyuol ohore mos to wanon madlong'o issues mek rito kwego. Kik warit nyaka kes wuogie eka wa jonyuol be wado wuoyo. Nyaneno ka Moi Nairobi gas wuoyo mang'eny kabisa. Nitie ga forums e schools. Unyalo ga the open sessions e schools, visiting days. Kuonde go munyalo wuoyo bu ng'e maber ka security nitie, ka kwe nitie. Unyalo ga penjo nyithiu be ang'o matimre e school kanyo. We kuru rito kaka nyoro nyaneno e TV ka jopuonj Moi Nairobi gas no jopuonj bat jonyuol. Wuoyo ka chiwo solutions. Wabe we bedo jok marito ni gimoro timre eka koro watem geng'o. Watemuru mondo wageng' ka gimoro pok otimre. To wa ensure ni watiyo gi jopuonj, watiyo gi relevant authorities kaka the quality assurance, the board gi jopolice mondo wa ensure nyithiwa orite e skundego. Onge shida. Sana skunde manyiri, girls boarding schools. Kanyo ema nitie problem ahinya. Go uru koko kuneno ka nitie shida. To kukurit masira timre eka koro ukel shida. Erokamano ahinya. Mano en jagoro mongirore mar Kuppet e bade mar Kisumu County Zablon Awangi. Agoni erokamano maduong' ahinya kuom chopo e studio odiochieng' ma kawuono. An Jafelo Mbaka nyaka wachak warad kendo.